Machiegni kino Ramogi, jomamine kar dak Malimuru e kaunti ma Kiambu nobago ng'anyo ka gikwedo tim mar rocho ratiro mar jotije mamine mayangore ni osebedo kadhi nyime kambi moro mung'ere kaka brown cheese mantiere Limuru. Mabiro bang' yangore ni jotende kambino nyochuno jotije mamine matiyo e kambino mondo lony lepgi maiye mar nono ka moko kuomgi ni e riam. Ma bang' kane oyudi taulo mag riam osetigo kowiti oko mar pipa taka e kambino. Lidia Okeyo lerono mathoth. En wach makoro weyo ganda kahum bang' jotelo moke kambi mar brown cheese mantie Limuru e kaunti ma Kiambu chuno jotije mamine lonyo lepgi kendo dong duk mar yango ka gini ria bang' yudo taulo mag ria mane okowiti yo makare ya alwora mar kambino. Jana tulipata report kutoka kwa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliwe kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. Jizia na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Jomamine kar dak Malimuru no bago ng'anyo ka kwedo wachno magi wacho ni mano en tim njao mar rocho ratiro mar jomamine. Tumeshikana pamoja hapa kuja kukondem matendo ambayo yalifanyika katika shirika hili. Na tutakubali wanawake wetu wadhulumiwe. Na tutakubali wanawake wetu watumiwe vibaya. Watolewe nguo za ndani ati kwa sababu wanataka kukaguliwa. Hiyo sio haki na tumekataa. Meneja dwaro mondo mi okaw okang' mar chik ne jotend kambino manotimo tim makwero ne jotije maminego. That is why we have the movement of end period shaming in Kiambu, yes, and the whole country in Kenya. Yes. Wakuje. Yes. Hata sisi wakuje watutoe manguo sasa. Kama hata mama hata sisi wakuje watutoe tuko tayari. Jod bura ma kaunti ma Kiambu Anne Muradha okwedo timno ko wacho ni timbe makamago osebedo kamiyo jomamine koso bedo kod lwasi makare e kuonde tije ka koro singo neno ne jotelogo kaunegi okang' mar chik. Huwezi fanyia mtu kitendo kama hicho. Ati aende afungiwe kwa room, aangaliwe kama ako katika wakati wake wa hedhi, ndio uweze kutambua kama ni yeye alikuwa ametupa hiyo sanita. Hiyo ningeweza kusema ni madharau, na mimi kama mwanamke msimamizi wa kaunti ya Kiambu nataka kusema ninaikondemu katika hali yote ile iliyo ya juu zaidi. Wachore ni okenthulo mokwongo majotije mamine irocho ratichgi e kambino. Na tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. Jotelo adekgo no omaki gi obila kanonro pod dhi mbele ka bende koro igeno chwalo gi doho chieng' tich abich. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wach malit ahinya. Jatend piny William Ruto